Jomapeka inyama Chris penjo. Kwa kanyo ni riwruok makedo ne ratich oganda KNCHR ywak ne piny owacho mapacho ka en dio seketo maino e rito ratich oganda nikech thoth chenro magi hinyo ngima mar oganda. Kotelnegi kod jakom margi Roslyn Odede, riwruogno wacho ni pek mar ngima, daro oganda e yor achune, nek kod lal gi oganda e lwet apisas mag piny owacho gin moko kuom gigo ma piny owacho masani timo mathiro ratich oganda. Higachiel nyaka na sirikal mar Kenya Kwanza kautelo nengo mauto osebedo ka medre kinde ka kinde. Nitiere joma osewito ngimagi e yore magalagala, ji oselal e yo ma ok ler. Gigi duto kod mamoko riwruok mar KNCHR wacho ni tuon oganda ratichgi. Riwruogno makedo ne ratich oganda ywak ni piny owacho osejwang'o tije mar rito ratiro mag oganda e okenge mopogore opogore. Kane giloso gi jofwambo, KNCHR wacho ni nengo mauta mamedre piny maruwe pacho ka sani koro tuono thoth oganda ratiro mar dago ngima makare ka thoth ji sani koro gwonyore mana gi pado. The Commission calls on the Ministry of Energy and Petroleum to foster transparency and accountability in the oil sector to cushion Kenyans from unilateral decision from unscrupulous oil marketers to dictate and hike fuel prices. E kind dwe mokwongo nyaka dwe mar auchiel higani, ji 22 osewito ngimagi ka jomoko 9 oselal ka lwedo isiemo ir apisas mag piny owacho. 2 Indian nationals are said to have come to the country during election campaigns as ICT experts. Mohammed Zaid Sami Kidwai and Zulfikar Ahmed Khan and their driver Nicodemus Mwania were reportedly abducted on Mombasa Road. In February of this year, a South Sudanese refugee residing in Kenya, Modis Mabior Awik Jokbak, was also reported missing after being allegedly abducted by armed men wearing police uniform. In another separate incident, Osman Halif, an aide of the Nairobi County Governor, is alleged to have been abducted on 10th of November 2023. Kautele kod jakom margi Roslyn Odede, KNCHR dwaro mondo sirikal ochung' mapiyo piyo wach mar daro ji gi thuon kod muko ute ji gino masani osemedra ahinya e pacho ka. Sadly, the wanton forced evictions of the forest-dwelling communities in Sasimwani and Kareta areas of Narok County without due process. We note and welcome the conservatory orders against the evictions in the ongoing court matter. Ask that a more inclusive dialogue and sustainable solutions be found once and for all to bring an end to the perennial indiscriminate evictions. Riwruok mar Kenya National Commission on Human Rights kata kamano pako piny owacho kuom okenge moseketo e rito ratich oganda kaka rito joma hikgi oniang', weche mag duoko chien dhungruok mar mabus e kind mamoko, kata obedo ni piny owacho kore jiwo mondo tim mathoth e neno ni thoth oganda odago ngima makare. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Twak ewi pend chik masiro chike manyien